E sekta mar geche mag wuoth kata matatu, conductors gin jogo ma osekaw kaka jok man kod achaya kendo joma ohero lweny. To kata kamano, e boma ma Kisumu ne waromo kod achiel kuom conductors ma iluongo ni Caleb Otieno ma bende ni kod kido ma opogore gi jotijego eko mamoko ma gin conductors. Ma luwore kod kaka orwakore gi kaka owuoyo kod jowuoth. Nyinga iluongo ni Caleb Otieno. To mang'era godo iluongo ni Dibango Koula. Mano ema most ji ong'eya godo. Ah, ajaseme. Tich matiyo an conductor. E, route madhi Bondo Usenge. Kisumu Bondo Usenge. Ok achake kawuono. Kaka an no, awacho ni en gima nawuog awuog e tinna. Nikech kuonde te, tije te manatiyo, ok nang'i ni tich mane matiyo mondo koro abed machal gi tijno. An na, kaka lerna no nadhiga adhiya kamano. Eh, ok kata ni kondakta kende. Kata sama riembo, bende lerno chuna chuna. En gima chuno, ok an ema chunora. En mochuna nikech sama arwakra molit an ema wiya kuot. Sama arwako law moyiech to wiya kuot. Koro en gima chuna mondo abed kamano. Uniform gatiyo godo. Eh, ma kata sani arwako uniform. Ema ni koro ka king'iyogi to gipogre gi ma ji rwako. To anyiewogi ma kuonde minyiewe moko go. Eh, koro yiero ema pogre, anyalo wacho ni yiero ema pogre. Komachielo bende jowuoth osebedo ka puoye nimar gihero kaka owuoyo kodgi to kod ler mare ma opogore kod conductors mamoko. Erokamano, an iluonga ni Kevin Ouma. Am kodak Kisumu. Ang'eyo bwana ni kaka ng'at malong'o ahinya e tijene nikech odiochieng' mokwongo naromo kode dwe mar 12 tarik 4 kane onego bed nadhi Bondo tapenje ni gache madhi Bondo nikech ne ok by then ne ok asebedo ka an Kisumu, nadak Nairobi. To kachopo tapenje ni Bondo aka nyaka Bondo pesa adi? To jomamoko ne temo noywaya, to en gima nokwongo timo nokomula, noling'. Koro nadhi ire nikech nobedo patient. En ng'at ma kata kiwuoyogo at least onyalo neni, onyalo miyi time mondo iwuo kode. Kapenje ni to Bondo pesa adi, obedo na frank nonyalo kawo en 200 to onyalo kawo na 180. Koro no aneno ka mano nomora ahinya, omiyo awacho ni gari motiyogo no en gari maber. Mokwongo rwakruok ne mano mora ahinya nikech iyudo ka conductors moko okawo tijno ka en tich oyuma oyuma. Pile pile wang'e maler ni gik moko lal, bag jowuoth lal, but kineno ka ng'ato orwakore maler kama, ing'e ni nyiso ni ng'ani en ng'at moro morito tije kendo omiyo tije luor. Koro mano noywaya ahinya momiyo nabiro abedo mondo oting'a. Bende kata jogo ma gitimo godo tich achiel no eko mar bedo kondakta puoye kendo lero kaka en ng'atno ma tije ber. Kadwa chako loso about my brother en ni ang'e kaka kondakta mar Kisumu Guba, en wuoyi ma osebedo kwatiyo kode from Bondo Kisumu, Kisumu to Bondo. Pok aneno anything about him, koro anyalo mana puoye nikech kata koloso gi abiria, oloso kodgi e yo moro makare, ok oharasgi, ok oyanygi, pesa mogoyo cha emokawo. But e ndara kae wang'e kaka jangoma, wuoyi mang'won, wuoyi maber. Kuom rwakruokne en malo, en malo, en yoyo man malo. Bende Caleb medo wacho ni kata obedo ni nitiere jowuotho ma ohere, nitiere midhiero ma bende oyudo kaluwore kod kaka orwakore to kod tije noero mar bedo kondakta. Kadhi approach abiria, iyudo ka samoro ng'ato buok. Obuok ni to ng'ama dhi ira ni be en ng'ama onego bed ni tiyo e dhoot adier. Iyudo ka samoro ng'ato buok kang'ise ni wadhi wawinjre bei to odok ong'ur gi chien ni aa onge tiende rwak ka gari to ng'ama dhi kawo pesa dhi pogre gi in, in idhi dong' ka nikech ok ane ka in kondakta. Tang'ise ni an kondakta ma kata seche go arwako uniform ni aa to gino achiel achiel no otimre kata kawuotho e stage, iyudo ka arwako uniform kaka koro arwako ni to pod ng'ama chielo mok ong'eya penja ni unaenda. Eh, challenges mibedo godo en ni samoro tich tek. Eh, nyaka koro imanye gi thuon. Samoro koth chwe to an ng'ama ok ong'iyo gi lil. Sama adhi duokora chuodho mzigo but aonge wich kuot sama kata mzigo biro ating'o ating'a maket maber mabe ng'ato wuoro to kaka ok owinjore ting' mzigo. Koro mago ema anyalo wacho. Kopogore kod bedo kondakta, Caleb wacho ni en kod tije mamoko ma bende otimo. E anyalo wacho, ok kata kondakta kende, an driver to kane weche Matiang'i ochopo to noyudo kane pok ago class A. Koro na aduogo chien nikech koro ok na qualified mondo ariembi kaluwore gi chike Matiang'i. But riembo to aseriembo mang'eny. Eh, riembo aseriembo 6 years. En man license ema koro nakawo achiel. Kama antiere ni, an ajathum. Eh, ago ohangla rumba sani nitie ni. Ajathum. Kowe mae, an ajathum. Bende en adier ni ji osekawo tijni kaka mano mar achaya to kod chando jowuoth? Mano en adier. Jok ma anya wacho ni nitie jomoko modonjo e tijni, gidonjo adonja ni en gimoro ma at least wanyalo yudo go pesa, to ok omiye luor. Iyudo ka abiria mamiyo yudo pesa ni, ochaye, odhaw go, onyalo dhiro. Osewinjre go kata e bei. Sani iyudo ka pesa thin, ji ywagre. Ng'ato ywak ni en gi pesa mathin. Iyiene kodonjo. Ka ang' ochopo ochopo e gari kaka ginene, kaka ikwaye pesa, iloko pachi. Pesa no kok onyal golo, koro en lweny. Mano atemo kwayo osiepena matimo timno, gilok paro. Nikech wakawe kaka tich. Ng'ani midhawo kawuono ni kiny niyude, ka samoro en kata gi ji abich. Ng'e ni ji abich go otuoni te. Seche go samoro in nono. Koro an mano osekonya kabisa. Nikech iyudo ka ng'ama savo mokwongo, kiny konena, be ok thaga kata nadhi ire, obiro abira kende odonjo e gari. Kamano.